bedo malit sana ka jalno macho wach kech gimomiyo kodwa nyisi clever achiel ka achiel gimomiyo ng'anyo ni ok en ng'anyo maber. Mokwongo, political parties osego buche mang'eny kata kawuono. To buche gi gimilucho maduong' mogik en nyiso udhe ni wadhiure ndara tichulogi. Ineno wadwa ni ma activist ma international organizations osemiyo pesa moloji te Kenya ka en gin. Emiyo gin tijgi en ni gimobilize to gikawo kar mondo gimi pesa go gikawo be gimi nyithindwa. Gise ojendwa ni kauru mo makrugo gikawo nyithindo gitero town ka to gimiyo chiemo to gima kata fair bende onge. Wang'egi omisimo ko kwaling to bwalinga wang'yo gi ang'ia. Koki wach kecho wadwa. Okay, na monda duoke because ochiwa allegations ma very sensitive. Iwinjo. Wang'e these organizations. Clovers nyisa ni ja Kenya mane masani nyagolo pesa manyiew masks manyiew bendera gi manyaro modano tema kinyi street. Nyisa ja Kenya mane manyagolo pesa ne manyiew pi makinji ngene street. Nyisa ja Kenya mane nyagolo pesa ne makaw frimbi te maji kinyi godo ni street. Omiyo magi jomo mi pesa ka kinji golo pesa mo migino gipogu nu komondi mondo ok udhi kodgi. Namba 2 owacho ni monda duok mano because mano was an allegation. Kamano biro irio jiro. Mano was an allegation. Gima lit na kelo mogik en ni wacho niya tije onge since independence nyaka ne Kenya ka yudo independence mare gigi osebedo ka chandowa. Omiyo ka ni kwere wachako ne wacho niya gik machando Kenya oting'o achiel kuom gine en poverty. Iwinjo en shida ma osebedega. Omiyo kwa nyaka omsigo ni posuro ne ng'ata chiel no nyiso Ruto niya nyaka tiek wach mar employment. Wako be realistic enough to watch niya lost tije no jendewa to kiloso gi nade. It's a gradual change. 1 year down the line Cleophas inyandi ko yude te Kenya ka bungu yude mane Kenya kai binge ji adi magrucho university to gine mako chak ndiki to gide wacho niya inde go jichulo ji pesa matis to ng'ato nigi job group manyaka chul ng'ato pesa no. Giwacho kendo ni nitie joma ni godo to gijogo maonge godo. Lode ok nyalo romore osiepna. Omiyo kata since time Mario nitie joma ne ni gogo gin mana tie. Jogo maonge godo be ni mana tie. Gima wacho mana niya waked ni jowa bende mondo ji otimre nade waidho ngasni kanyakla. Mane ng'epa ni Ruto temo timo. Mogik bad governance and corruption. Wachako bad governance and corruption e Kenya kai. Wachako gi human activists gi. Gine magiseka ugini giloko giro hala. Gine magiseka ugini gijogo nyithiji marach. Gine magiseka ugini giloko gir siasa. Giloko gi jo siasa. Koro miyo seche ma wacho ni bad governance gine michako kodgi. Omiyo gine serikal ma to ginyisowa ni wakaw jende twatere ndara. To jogi magi joma romo gi wang'nyoro gotieno mondo godiechieng gidhi kalugi om nyithindo gitere ndara. Erokamano ahinya jo mnyoro onge kamondo mi oduok penjo no kaponi gibedo ka kodro achiel kachiel to jiro. Ng'anyo nitie joma chul mondo mi odhiye kata kama wacho kar kanyo riwruogno kinyalo thuolo mar duoko. Adwaro duoki penjo